kelo. Yes. Mar nyayo demokrasia. Iyo wacho ni donge nitie aput moro ma ka in gi ywak. Titere. Yes. ODM ka. VOJ. Gracia Gardens ka. Ji adi miserado go ka koro dwa daere dho Gracia Gardens ka. Mang'eny kabisa. Girol tulip ka. Makipenja ni to jatenda to en ang'o? Ang'o miywago? Imiya paro welo mar game gi Bondo 2022. Dhano ywak miyudo ng'ama duong' ka fiko ume ka nikech ang'o? Nikech jochumbu mag party ukone no bi e tribunal idhi los wachne. Mogolo gimogolo. En chiro. Senyodhi. Donge waneno gi gaka. Adim wabiro hoyo alfajiri ka. Mang'eny. Adim aluongo press conference makwai ni ayie biro wacho gimotimna e studio. Miamna sa. Donge VOJ koro macho be tribunal madi wach ni ng'ato didhiye. Donge wan gi example ka Turi. Maji obiro to en gi evidence ne. Tiyudo ka ng'ato manyo kelo tulo malich mogik chate makoro pati wacho ni oyo ng'ane makoro watimang'o. Samoro bendi keto unu bed piny uwinjuru. Mago tang'o. Tugo. Emomiyo onge party mora mora Kenya ka manigo teku mar timo nominations milongo ni free and fair. Ero kamano. Mar ariyo, nyakwar press wacho ni mondo wakonyo party gi nyayo demokrasia nitie achiel ariyo monego wapuonjgi. Chiegni gi Kasipul. Yes. Bendi chiegni kode. Adwa luongo nying jok manye nitiere list adek. To ka luongo tugo mbaka gi joma ni dala. Wachna ni to ideology mane momiyo ne ginie debe. Kuora. Okindo majiwa. Ne chung' nang'o. Kisego mbaka gi jodala. Akia. Newton Ogada. Akia. Boyd Were. Okang'eyo. Adonge nyo wach ni ywe godo pi wang'e. Mano Aya, in Boyd Were nye chung' nang'o. Tiko keyo mar baba. Aya, Newton Ogada. Okang'eyo. Nikech osetemo higni mang'eny Mang'eny, yes. Manye nafas mare. Yes. To Ukindo Majiwa. Ukindo Majiwa be ne neno ni mae sane ajombuta to ne mbuta dala kadala. En be no gombo loko Kasipul. Nyisi ni jok mane chung' gite. Onge moro mane chung' ni nitiere gino mosingore ni kochope od bura. Nikech tije od bura gin adek. Loso chike. Mar ariyo. Ng'iyo kaka sirikal malo tiyo. Mar adek. Chung'e lojo Kasipul